Moko kuom jopiny orwako biro mar yath ma ichwoyo mageng'o landruok mar ayaki miluongo ni lenacapavir. Kata kamano, gin kod to ni po ni piny owacho biro rito wachgi mar kelo yadhno ma ok olewo. Judith Omondi notwak kod moko kuomgi makoni kawo yedhe mag andila magayo tuono ok osebedo mayot kendo ma kidek bedo duoko maber e lwenj kedo gi kute mag ayaki. Ndalo sudo, lwasi mar thieth bende lokore, kendo kaka ne en higni 20 ma okalo ke kaka en kawuono. Wago picha chien kendo watimo rameny mar tuo mar ayaki, lokruoge ma osebedo kendo kaka jogo man kod ayaki osebedo ka odak kod jogo ma onge go. Jal ma okwongo ma walimo, Moknyuka mane omiye kar thieth ne ochune gi yango ne jaode ni ne oyude kod ayaki kendo enie yath, ka gima ber jaode ne okoringo. Mane tek en ni dirego ne onge yath geng'o ayaki, gino mane kete kod jaode kamarach. So nilipoanzishwa matibabu nikapewa hizi unga ya uji sababu kilo ilikuwa chini kidogo. Then nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikafika na hizo unga. Then akaniuliza, na hii unga wanapewa wale watu wana meza dawa, una meza dawa? Nikasema hapana. Nilipewa tu sababu nilikuwa mgonjwa nilikuwa nakohoa. Then nikakaa nyumbani tena nikarudi Nairobi, sikumwelezea. Then nikakaa tena pia akakuja baadaye. So nilimwelezea after miezi. After kwa matibabu nilimwambia nimweleza kama ananiacha niwache. Nikamwambia mimi nilipatikana iko hivi na hivi. Lakini uzuri ya wamama wana roho ya utu. Aliposikia hata kuchukua kwa ugumu. By that time alikuwa na prep. By that time nilikuwa tu kama wewe ni positive, naambia meza dawa, kinga mke wako na mtumia mpira. Hiyo tu. Prep haikuwa, prep imekuja maybe hivi karibu. Walimo kar thieth machielo, kendo ka mama ne oketore lela, kendo bang' pim winjruok ne obedo magiyie tiyo kod yath mageng'o tuo ne jaode. Kata kamano dhi omo yath kod muonyo pod ne kelo pek. Akatoka negative nikatoka positive. Akaambiwa pia yeye ataanza kutumia hizo dawa za prep. Esa nikimwambia aende hizo prep, ananiambia ye ako sawa. Si mimi ni muende. Na umejua ukienda huko yenda natakikana. Saa zingine anasema hizo dawa ashachoka nazo. Gibiro mar yath michwoyo dweche auchiel ka dweche auchiel e higa, manyodonji e pacho ka odiochieng' manyoro, gikoni lokruok maduong' dhi neno. Wale wanatumia prep, wengi wafuatilii matibabu yao. Tunapata unasa ambaye kuja kila mwezi ama after wengine hawaendangi. Mtu aenda once anapewa dawa akimaliza arudi. Ni changamoto kwao. I'm a person living with HIV, yes, but boyfriend yangu anaweza kuwa ananipenda. But sasa hiyo kumeza dawa inamchosha. Unajua mimi I know the consequences. But mtu mwenye ako negative, unajua anakupenda. Yeye ako hapo juu anakupenda. So kumeza hiyo dawa pia inampatia burden kidogo. Kata kamano pod gin kod to ewi yadhni ahinya to e weche midhiero ma onyalo kelo e del. Yude kinde duto magilimo kar thieth e kind mamoko. Sasa unajua ni ile kitu inakuja geni. Haujita react aje na mwili yako. Sasa si ati niko na uoga, sijui ta react aje na mwili yangu. But mimi kama ni ile kitu itaniweka nikuwe safe, niko sawa nayo. Yadhni idhi yudi e kaunti za Parko da Beach e okang' ma okwongo, kama oriwo kauntis duto makaluo, nono maonge chudo ne jo Kenya te, maonge ayaki to gombo geng'o yudo ayaki. Yath mosetim ni chenro ng'icho maber kendo en gima osetigo kuonde mamoko. En gima safe, onge gima onyalo timo mana minor side effects. Kochwoyi sindan inyalo winjo rem, kama ochwoyi no, kanyo nyalo ili matin, onyalo kuot matin, inyalo ng'ok, kata inyalo winjo ka idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Migao mar thieth kokalo kuom ute thieth mag piny owacho chako chiwe ayanga chak dwe mar 3 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.